Obila moro wito ngimane kogwen makawuono kama moko ariyo to yudo hinyruok tok rakruok mager mane omuoch e kind obilago kod janjore moro e kar ohala ma Pap Onditi e sub county ma Nyakach. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Lis kod Achich ne riko luonda Achich no mitudo kod yore kuo kod weche njore mopogore opogore. Kane oyango wachno, osipidi ma Nyakach Richard Chacha olero ni rakruok ma kamano muoch tok obilago chopo mar ndhiyo janjore no e ode kar dak ma Pap Onditi ka Achich kode ni osebedo ka ocholo timbe njore e alwora ma Homa Bay, Kisumu to kod Migori. Today very early in the morning at around 03:00 a.m. our officers were pursuing an armed robber whom they tracked. They traced and found him having rented one of the room in the flat you are seeing here behind you. He had committed a series of robberies. He had committed robberies Homa Bay, Migori, Kisumu County as a whole. He's a dangerous robber we were pursuing. Achich no mane omanore gi magina e kido mar AK-47 ne omonjo obilago kendo inyo jatend okwach kich ma alwora no e bade korachwich ka obila machielo noyudo hinyruok e bamne korachwich bende kuom hawi marach, achiel kuomgi to ne owito ngimane. Upon approaching the rented room, the robber engaged officers in shootout. There was serious shootout between the robber and the officers. During the shootout, three of our officers got some injuries. They are undergoing. Jopiny mane muoch magina ochiewe nindo kogwen to lero ni jalno ne oyoyo ng'wech moringo olal miru kapok ne gimonje gi mirima. Nilikuwa kwa nyumba kwetu penye ninalala, nikasikia gunshot usiku. So when I was awake, nikatoka nje, nikasikia watu wanapiga mayowe. Kumbe the gunshot was Pap Onditi at this apartment, but the culprit moja alitoroka mpaka kapita njia nyingine akatokea karibu na kwetu. So it's like watu wa mtaa walikuwa wanamvamia. Kumbe alikuwa na bunduki short moja black. It is very unfortunate because members or tenants of this residential residence have been submitted to a lot of psychological torture. There are a lot of children crying, some were wailing, and we didn't know what was happening. Bende gimedo ni gisebedo gi kwe kuom ndalo buora kapok jodak magikia biro gedo e alworago. Koro kwayo magin go ne piny owacho en mondo konygi timo nonro mar ng'eyo ler jodakgo kapok oyienegi lawo dak kodgi. Gweng'wa ka nyocho wan gi kwe ndalo mang'eny kabisa, to nyaka nyocho wayude kake koro jodak obiro mang'eny kake koro gita mar kwe medo bedo marach e gweng'wa ka. Wan gi luoro, nyithindwa ma dhi sikul luor, jodongo mando kano luor, nikech pok waneno gima timore ka nyaka nene nyocho wadak gi kwe. Wadwaro ni mondo ket chike ni joma donje plode onego bed ni wabedo kodgi e rekod, wang'eyo ni ng'ama nade ni ng'ani oa kanye, tiluonge ni ng'a, to gi kitambulisho mare onego bed ni wang'eyo kendo wang'e nonro mar ng'ato. Gimedo ni piny owacho mondo koro tem omed kwano obila manyalo konyo rido weche arita kwe makono e seche magotieno. Wakwayo sirikal mondo konywa mondo gibet gitemo patrol gotieno, ging'iyo joma richo manyalo wuotho maketho mamono ji nindo, nikech kuo timore pile ka pile to chando wani to jogi gia kama nade. Obila mane joyudo hinyruokgo ne osering godo manyo thieth. Kama ne owito ngimane to ne otere kar kano ringre jomotho master. Obila mag okwach kich nyaka sani osechako apedha mager mar manyo janjore no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County.